nyaka tim. Jopuonj mag nyithindo ECDE koro dwaro ne piny owacho ndikgi e tich kokalo kuom duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC ma ok gitend counties kaka osebedo katimore. Kane otendgi kod jakom mar riwruogno mar Kunopet Lawrence Otunga, jopuonj go olero ni gikale midhiero mathoth e seche ma counties pok oyudo omenda ka gitiyo to onge chudo. Jopuonj go ne wuoyo e seche mane giromo e romo margi maduong' e boma Nairobi, ma bende ne oyuore kod jakom Kupet Mboko Milemba mane olero ni gibiro dhi nyime ne kedo kod ne ratiro mag jopuonj ECDE. Tume hii ya kuangalia mishahara ya walimu ijiondoe katika tabia ya kujaribu kudunisha walimu wa chekechea, kujaribu kushusha hadhi yao. Ningependa wajue walimu hawa wanatengeneza maisha ya Wakenya ambao watashikilia nchi hii, na ni vema ijulikane wanahitaji pia kama vile wengine wote wanahitaji katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mishahara yao iangaliwe tena kwa makini. Hachijo chiko maitudo gi masira mar barua